Sadek mar Otieno Nyakwaramogi machiegni mar mondo miyud weche manyien magi weche ma wamiyo pek. Wan gi nyithindo 5 mapok onyono skul. Wan gi nyathi moluong Kadika National School, Chuka Girls National School, Meru Girls National School, to pok yudo opportunity mar dhi. Ode en midhiero ne jopuonjre mathoth maonge nyalo mar donjo e skunde mag senior. Ka skunde moko bende ywago nok ma jopuonjre mosedonjo grade mar 10. Jago manyocho chwale kar thieth ma Kenyatta bang' ka nyocho mukne lake kar thieth ma Bandia owito ngimane. Winyo ni kene ma chele, winyo chama chama ka te kata pok yudo gimoro. King'iyo e kaska mako wete jogi oringo to okoringo de nini ticho inge mana winyo no. Puro chele ma West Kano ywago winy masani ohonore kendo ketho puothegi. Nyakwaramogi machiegni wantiere kod mathoth ma waikoni. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kodwa chakruok nyaka giko. Ka wachako, luoro nitiere ni jopuonjre buora nyalo rem chopo lek margi madhi nyime kod somo, ka koro kwan ma jopuonjre mapok odonjo e skunde mag senior medore ewi rem mar bedo kod school fees. Simfrozo Kinda notwak gi jopuonjre maromo 10 ma nyaka sani pok odonjo e skul, ma dhi juma achiel nyaka ne jopuonjre chak donjo e skunde. Madhi juma achiel nyaka ne jopuonjre chak donjo e skunde mag senior. Kwan mamalo ma jopuonjre manyotimo penj ma KJSEA kendo timo maber pod okwame udi ka giywago koso omenda mar dhi nyime kod somo, gima koro kelo luoro ni jopuonjre buora nyalo biro rem chopo lek maggi. E kaunti ma Migori, Wycliffe Ochieng ma wuok e ward ma North Kadem e sub county ma Nyatike ma oluonge skund sekondar ma Kanga en achiel kuom jopuonjre ma okwamo. To mamwa e madongo babwa nosetho. Mama onge gima nyalo timo mondo tere skul maduong'. Koro nakwayo jotelo, MCA, mbunge kata governor gi ji te duto ma chunygi ler manyalo konya maruodho donjo chunygi mondo konya dhi skul. Gisani awinjo malit ka nyithindo moko kata nyoro kanowuogo nyisa ni gin kawuono gisedhi skul. Ochieng kod min mare Morina Koth osebedo ka wuotho koni kod kocha kamanyo kony, kata kamano nyaka sani wach ma kamano pok onyago olemo. An bende wala magoyo ayudo yuto matin en mana siling 200, to kaka nyalo konyo mondo mi atergo nyathi sikul onge. Akwaya. Wan gi migepe ma opogore machiwo kony, ma moko kuom gi Wycliffe osewuotho kuom gi kaachiel gi min gi. The latest en Elimu Coalition ma nyocha gitimo application kuom hayo marach. Applicants nyong'eny, joma nyokwayo nyong'eny, nyoko oyudo thuolo no. Koro nyaka sani nyose yudo duoko ni ok en achiel kuom jogo magikawo. Komachiele ka dak ma ji yuto gi nie piny ma Mkuru kwa Ruben, Nairobi. E skul ni ma bende isiro gi oganda mar Jobemfa, jopuonjre maromo 5 bende chunygi likni e wi ngimagi manyime. Wan gi nyathi moluong Kadika National School, Chuka Girls National School, Meru Girls National School, to pok yudo opportunity mar dhi because parents ok nyal kabisa. Kata bedo ni gisomo kod achiedh nade mathoth, thoth jopuonjre skuni notimo maber ka chan ma pacho owegi ka gisare kendo gimoke tie japuonj maduong' ka gimanyo konyruok madhi nyime gi sikul. I got 62 points and I was called in the school named Babadogo Senior Secondary. I need just a sponsorship. I need to be sponsored so that I can continue my education. Lilian Isinya mabedo daketie skund ni en janyuol achiel mathuthni kod puonjo nyithinde 3 toka ne giwere kod wuon pare. Na nimekuja kuomba usaidizi kwa sponsorship kwa mtoto wangu ambaye ni Kilara Undisa. Alifanya vizuri lakini juu ya uwezo sina uwezo wa kumpeleka shule. Ilifaa waende mission date 17 lakini sina hata kitu. Ameitwa Chuka Girls High School. The way that I see many people going out Marekani to go and do operations, so I wanted to become a doctor so that I can treat them. I want to become a neurosurgeon. Kamano bende ne walimo kare so nyithindo mang'aw ma bende en skul mar Stara e chuny Kibra.
Skul ni chiwo somo manono maonge chudo ne jopuonjregi, gigero nyithindogi biro bedo taya kendo rieny ok e odgi kende to ne Uganda mathoth. Over 60. So it is a challenge for us kwa sababu watoto wengi hawajapata scholarship. Huyu mwenye alilidi pia hana scholarship. So my appeal is to well wishers. Watoto kama hao tunafaa kuwapatia matumaini. Na niko na vijana wengine pia wako hapa pia walifanya vizuri, wote hawana scholarship. Ningeomba sana wale wenzetu wenye wanatupata sahi kwa hewa, watuchukulia watoto, wawasomeshe pia wapatie matumaini. Lek makata kamano dhi kanimo ka jopuonjre maromo 4 kamoting'o japuonjre mano wuo penj kendo bedo namba 1 skul ni nyaka sani pok oyudo ka ginyalo dhi nyime gi somo. It's our Gongo boys and I am interested to pursue STEM as my pathway under pure science medicine. My name is Steven Blasio. In my national exam I managed to get 62 points out of 72. And my pathway is STEM, and under STEM I learned pure science and I want to be a doctor. Min Makilda Mutabi kod Steven Blasio jopuonjre ahinya manotimo maber ahinya e skul ni koro yuako wacho ni ok onyal kawo ting' mar nyithindo ariyogi komere koda nyithindo 3 ma en go pacho. Watoto wangu wamefanya vizuri, wamepita. Hata mtoto wangu ndiye aliongoza, mwenye alikuwa wa kwanza, alikuwa na 68 points na mwingine amepata 62 points. Na mimi kama mama yao sina niko tu hivi venye niko. Naomba tu mwenye anaweza guzwa aweze kusaidia watoto wangu. Ethuolo mokalo timo maber neno tiko mar dhi nyime kod somo. Mak mana gi ethuolo ni kata timo maber poni onge omenda nengo mar somo medo ng'awre pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Migawo mar somo chano twak kod duol mandiko jopuonj TSC mar manyo jopuonj madhi puonjo kit somo mapok oyudnegi jopuonj kaka woodwork, metal e kind mamoko. Moyang kod jagoro maduong' ma migawono Julius Bitok moko ni gidhi medo ndalo mar rwako jopuonjre mag grade 10 e kinde ma bende gilombo jonyuol mondo mi oter jopuonjre skunde moluongie. Judith Omondi miyo ler. E ndalo mar 4 mar rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde mag senior, jagoro maduong' mar migawo mar somo Profesa Julius Bitok otimo limbe e skunde ma opogore opogore e kaunti ma Kiambu mar rango kaka chenro dhi nyime. Bitok oyango ni ripot mar migawo mar somo yango ni skunde mathoth mag cluster 1 kod 2 oserwako atamalo 90 mag jopuonjre ka koro kwayo jopuonjre mane oluongi e cluster 4 mondo donji e skunde. Oyango ni gichano medo ndalo mar riwruok kod skunde. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late, and consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. But we want to encourage the learners that the deadline is tomorrow, and don't take more time. Report to school as soon as possible so that by the time the deadline comes tomorrow, you're already in the school. Kata kamano oseyo weche malandore ni moko kuom jopuonjre onge skunde ka okoni jopuonjre duto nyicha oketi e skunde mag senior secondary. We are telling our schools, let us get ready for our grade 10 students, let us admit, and I'm asking schools and our field officers, let us even utilize the weekends, Saturday, Sunday, to be able to ensure that we take as many of our students as possible. Our expectation is that we shall have 100% transition because we have enough spaces in grade 10 senior school to take all the learners. E weche ma otenore kod jopuonj mag kit somo moko ma onge e senior secondary, Bitoko ni gisechako twak kod duol mandiko jopuonj TSC mondo many jopuonj man kod lony e kit somo kaka woodwork, metalwork kod dhok mamoko manyicha onge 844. We are working very closely with the TSC together with our universities, and we have had a few meetings to ensure that we are able to build capacity of some of the areas like those specialized areas which have fewer teachers, because over time we want to build capacity of some of our big schools to be able to teach some of those technical areas which were not there in the previous curriculum. We are doing everything possible, but I want to assure you that we have been able to retool 229,000 teachers to support competence-based education. So majority of the teachers are trained, but there are those areas
which need specializations, like, for example, metalwork, woodwork, Chinese language, some Hindu trade, those kind of things. We are doing something also to ensure that we provide as diverse as possible opportunities. Ma biro e kinde mamoko kuom skunde mag C4 to ywak ni pok giyudo jopuonjre ka koro chalo ka gima lekgi mag puonjo CBC e senior sekondar duono. Judith Omondi, Ramogi TV. Ndalang'wen ka chenro mar rwako jopuonjre skunde mag senior sekondar e klas 10 dhi nyime pacho ka midhiero maka kod kacha mienjo. Moko mjonyuol ywak ni pod lai manyien mar somo CBE ok donjnegi malong'o kata bedo ni gitero nyithindo e skul kamano. Skunde moko bende yango fuok mopogore moting'o kwan jopuonj moromo, klese kind gigo duto madwarore maneno ni somo e senior school ochopo kare. Millicent Adhiambo lerono. Sani A4 mating'o ka gin mang'eny moinga par to onge subject kata achiel mandiko. E skund senior sekondar ma Joel Omino, mana kwan manok mag jopuonjre ema oserwake e grade mar 10 are chieng' wuok tich. Seche gi onego be ne wan kata mag nyithindo 150 to pod wan gi namba matin. Jatend skund no Richard Nyayal tudo kwan mapinyno kod koso ng'eyo mar jonyuol ewi kaka somo mar competency based education ringo kotenore kod kidenje mag somo moket ne jopuonjre kata pathways gi dho ngere. Moko wacho ni nyathina pathway mokawoni onge skul mapuonje e gweng'wa ka. Koro gidwa ni gidhi gimany skul mo mabor ma giwinjo ni man gi gino ero. Nyayal yango ni kata obedo ni gisetemo keto ikruok madwarore pod gin kod rem e puonjo moko kuom somo ahinya to mag lwedo e bwo kidieny mar STEM pathway gi dho wagunda. Nitie gik mitiyogo kata kaka mag gedo nyaka gik miluongo ni metal work ma bende biro dwaro masinde moko mane waonge godo to sani dhi dware mondo mi wabed kodgi mage ma bet ka wabiro bedo ka wachando. Komachielo e skund sekondar mar chuo ma Kisumu picha mako ka chenro mag rwako jopuonjre ometni. Jalup jatend skund no David Amayo yango ni kata kamano gin kod rem mar jopuonj moromo mowinjore opuonj moko kuom somo mopogore mag lwedo. Marine and Fisheries ne wasetimo lendo kendo jopuonj no se ndiko barupe moko kaka aviation, Kenya Sign Language, mago duto wadhi timo. Amayo nomedo ni bende giyudo midhiero kotenore kod jopuonjre ma jonyuol kelo mondo orwake senior school kata kamano nyinge giwuok e mbui nyadiriyo ni oserwakgi e skunde moko gino makelo kikruok. So far waseyudo cases 2 manoket ka to janyuol ka koro kele mondo orwake to nwang'o ni nosechako rwake skul machielo. Wase raise kendo jatelo temo luwo mondo wane kaka iloso wachno. Jonyuol to korka korgi goyo duondgi piny ni kata obedo ni gitero nyithindgi e senior sekondar kamano pod ok giwinj gigo ma nyithindgi dhi somo malong'o motenore kod weche bero ngimagi makiny. Ok anyal wacho ni an gi rieko moro amora kuom gima nyathi dhi somo sani. No kao pathway mar STEM koro akia kaka STEM nigi engineering ni dhi donjo. Ka ng'ato penja ni categories 3 mar somo ni en mane manyalo miyo nyathi yudo daktari kata tich moro amora to ok anyal nyiso maber. Jonyuol to kod jotend skunde koro kwayo mondo omany lai mopie manyalo konyo jokanyo duto bedo e twech achiel kod lony ewi competency based education mondo lai manyien mar somo ni ochop kare. Kwayo mara na sirikali mondo giwuoko gipuonjo jonyuol mana ka gipuonjo jopuonje bende mondo ng'e kaka gidhi handle nyithindogo mondo wambe jonyuol puonjo mondo wang'e ni nyathino dhi timo STEM ni oting'o gima kama. Mamoko bende nyaka ikre kaka koro gibro luongo jonyuolgi mondo giketgi e lony mar winjo kaka somo ni bro dhi nyime. E kinde ni machendo mar rwako jopuonjre ma klas 10 e senior sekondar dhi nyime e skunde mopogore, jonyuol to pod ywak ni gionge kod ng'eyo moromo mar winjo lai manyien mar somo ni. Koro gikwayo skunde kaachiel kod sirikal mondo ket chenro manyalo konyo gi winjo somo e senior sekondar. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi medo yudo midhiero bang' do golo chik mondo mi odin ne omendane duto
Mantiere bengi monywando nyaka mag jaode kod mag nyithinde, do bende ogolo chik mondo bengi ma ji mamoko 10 mani kode gi tudruok din nigi omenda maromo $813 ma itudo kod mibadhi. Magi timore kinde mobila bende ochiwo arita mager e kind ma johala kod jo Kimani Watangi ne daro mwandugi manyomuki kendo kethi apaya ma Douglas Wakihuri machiegni kod ndachi ga chokreru ka Kimani Watangi wacho ni okang' makamano okene lal moyo shillings $250 million ne omenda makamago timore bang' duol makedo kod mibadhi EACC cholo bore do kadwaro mondo orang ndach omenda go ma itudo kod mibadhi. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne kendo siro chenro manyota ma piny owacho osebedo ka keyo omenda ne rowere koyango ni en yo mar jiwo kendo tego rowere yaw gi nyuolo tije mabiro jiwo chumi. Kanolose e paw tuke ma Machakos kaunti ma Machakos e telo mar 6 mepogo omenda ma siro helni ne rowere 5,900 mawuok e counties ma Kitui, Makueni kod Machakos. Jatend piny bende ne oseyo jatend duond bura ma Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kuom kedo chenro no moyango ni biro golo rowere e achiedh nadi mar nok mar tije. Young people of Kenya are not voting machines. They also want to know how are they going to change their status? How are they going to make progress? What is the plan for them to improve their lives, to grow their jobs, to have revenue, to be able to progress? The challenge we have had is a challenge of leadership. Mtu tu anataka kupigiwa makofi. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision. Ile bottom up ya 2022 ndio hii. Ile pesa mfukoni ya 2022 ndio hii. Na hii ndio bottom up economic transformation agenda ambayo itapeleka Kenya mbele mpaka ikuwe first world economy. Jatend migawo mateko James Opiyo Wandayi onyiso kuku ma duond bura mar ODM mondo mi orum mapiyo chenro maketo winjruok e kindgi kod duond bura mar UDA mondo gidhi e yiero maduong' mar higa ma 2027 kanyakla. Wandayi koni rwako paro mane kuku mar ODM e bwo ogai margi Oburu Oginga ne ochiwo ni gibedo gi twak kod winjruok gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mabiro. Owacho mago ka jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome to koni en gi yie ni winjruok mar ODM ma gibiro timo gi duond bura mar UDA biro nyago lemo. Mimi naunga mkono uamuzi wa ODM kuanzisha mazungumzo baina ya ODM na chama cha UDA. Na vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais Ruto na timu yake ya UDA kwa kukubali kuandaa mazungumzo baina ya ODM na UDA. Mimi ningependelea haya mazungumzo yafanyike haraka iwezekanavyo. Na tufikie uamuzi au pre-election coalition agreement ili wakati wa kura ujao, wakati wa kura itakapofika, wanachama wa ODM na wanachama wa UDA waende kwa uchaguzi wakiwa kitu kimoja. Ageo ni ODM biro timo winjruok maber. Obiro timo winjruok maber. Mondo wambe kaidi yiero, wadhi yiero to president ong'eyo gik mwadwaro. Maka koro teka okom to koro koman maudog koni maudog koni. Jalar kom ten piny Kenya yiero mabiro Eliud Owalo yango ni lek mare en mar loko ngima jo Kenya. Kotwa kod Ramogi TV kawuono e chenro mar mbako romo owacho ni en gi chir kendo ok odhi tiyo gi jotelo mamoko e ng'wech mare malaro kom maduong' e pacho ka. Bende lero ni en odhi lando duond bura mobiro chungo motelo ne yiero mabiro. To kenda jadiera. Ka adwa tiyo gi jasiasa moro tatiyo kode. Asetiyo gi josiasa mang'eny. Ka adwa tiyo gi Ruto kwa dhi mbele tabete sirikande ni. Ya? To watiyo nyaka watieki to kenda dhi support 2027. Onge tiende monda wuogi. Asetiyo gi josiasa mang'eny. 2013 natele presidential campaign mar Raila. Mana atiyo ni Raila, atiyo ni Kalonzo, atiyo ni Wetangula. Bang' mano awuok adhi e NC, be atiyo gang'o gi Musalia Mudavadi mathin. Ya? Bang' mano awuok adhi Karuto. I was a key cog in that presidential campaign. Maruto no. Yeah?
mwa tayo Ruto manyaka wadeliver emo bedango mobedo president. Iwinja asetiyo gi jo siasa madongo manyalo bet president gi te. Aol. Iwinja maber? Yol tiyo kodgi. Aol gi tiyo gi individual politicians. Ida tiyo kodi koro. Adwa tiyo ni jo Kenya koro. Adwa tiyo ni jo Kenya. Oka higa mabiro ni okadhi tiyo ni ja siasa moro ni walo. Asetiyo ni ji using my brains. Using my brain. Ingini jo Kenya gini milion 50 gi wiye. Ang'o momiyo jo siasa gi duto tata osedwaro mana tiyo gi Eliud Walo. Ok nikech obwongo na. Awacha dier kosa wacho miriambo. An jo Kenya mudhier gi ema dwa tiyo go kadhi go mbele. Nikech ok adwa timo siasa mar retrogressive. Ni kawo kabila ni manyo jatelo moro kabila ni tiriwo gi jatelo moro kabila ni kendo idhiriwo gi jatelo moro kabila cha tikwedo kabinde mamoko nto bang' mano ko reform party kata ni form coalition mane makelo gimoro ni kang' kisebet gi jogi to ni udhi bete mesa kupoga ngo kupogo lemo ano kadwar kom e mesa an adwa mesa te mondo mesa te ni ane kaka konyo jo Kenya yude gi party mane party an go wabo launch next month. Yeah. Tariki sayudo? Tariki abo wacho. Kwa say creditiere logistical issues mwa sort out. Jad bura ma Suba South Carolina Mondi yango ni oko bichung ko duon bura mar ODM mengwela rokomo bura ma Suba South etielo mar ariyo yiero ma higa ma 2027 kolose chenro mar rupiny Ramogi TV okinyi makawuono Carolina yango ni ogai machon mar ODM Mosendra Amolo Odinga emosebedo ka chung kode yudo tiko mar ODM e kinde yiero to onge mar Raila kurom wuok e duond burano olero ne biro ndiko barua mar wuok e duond bura mar ODM ayanga 2022 jakomo luonga mwa bedo piny ka koro nase wuok adhi chung independent ma bedo kode piny mo explain ani ichiegni koda mo kadwa ni bedo oko bed ka koro modong to kadwa donje mo winjire maduogo an kata application fee mar 250,000 mag ODM kanoka chulo na nyise ni jakom aduogo to kadwa sign anything mar ODM kech asebedo gima usetimo na gini kata joge na dala mondo adhi anyisgi na duogo dhi bedo problem jodala ong'eyo to na duoga humble myself kadonje bunge ODM nuni ayudo ji kanyo no biro manyien ne gitamri kata keta e committee an oketa e committee mar sports gi speaker nekech rules wacho ni nyaka bede one committee ane gitamre ni ya committee nekech ndalogo ne giwacho ni nachung gi Mbadi mondo Mbadi obed ang'owa minority leader kwa timo ne Mbadi campaign mondo waket Mbadi to nok gidwar Mbadi ODM ni wabedo kanyo kadhi nyiso Ruto no tiek na yora lam o release funds manose moko nyaka na wuoge sirikal 10 years ago mondo kelne jo Suba lam ne gitemo riemba e party koro history wagi ODM kik ng'ato wuoka gima akia ODM to gige na mosetie kanyo ka wach golo list joma wuoyogo gimbe giwacho ni magi mosetiyo koro weche ODM to kadwa ga chike ita yes ni ng'ato dwa lecture about ODM ni lecture who are you koro ana se decide to nyaka na nyis joge na chon ni jothurwa nyocha gitemo riemba Raila manosiep na be koro onge wapka uru route machielo wadhi ana se give notice okadhi chunge ODM be okadwa riambo be okadwa pando abro officially abro ndiko ne gi barua mondo koro ging'e ni aroto I will not seek to defend my seat. Tok report machal kamano nyakwaro mogi waka ywe wa mokwongo e chenro mar oimore kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV chenro pod en mar oimore. Jandik duond buche John Cox oyango ni onge duond buche manyien mibiro ndiko tok dwe mar 10 kaluwore gi chike mapacho ka. Cox wacho ni mano dhi miyo duond buche manyien thuolo moromo mar chugo migepe magi mag telo. Apise maggi yiero jotendgi, timo welo kaachiel gi timo ikruok ne yiero maduong'. Kaluwore gi apis jandik duond buche piny Kenya ni kod duond buche 92. Kinde ma duond buche manyien maromo 30 bende pod irito mondo mi opuodhgi. Seche ma duond buche 11 to osechwalo kwayo mondo mi ondikgi. There is no party that will be registered fully after October 2026. Those that would have been registered by October 2026 are the only ones that will participate in 2027 general election. Otherwise, the rest will have to wait for 2032. Well, because of timelines, we cannot. There is a period within which a party needs to prepare for election. So you cannot have parties registering when it's already, have less than a year, to the general election, and there are processes that they need to do for them to prepare for election. So you cannot have the registration process running and again preparation for election running. It becomes a very difficult process. So we have to also give the parties time to reorganize themselves as they prepare for the general election. Jago manyinge Amos Isoka mane laktari moro mabandio mukone lake mokelo midhiero owito ngimane ka oyudo thieth ka thieth makende ma Kenyatta kama nyocha oringe kode mana kaka Walter Nyambaga lero ndalo 15 bang' thieth no manyocha tim gi laktar moyangi ni bandia. Jago no nyocha bedo gi rem magikone to kelo thone. Oko mar osiptal mar Kenyatta, familia mar Amos Isoka ochokre mar yudo lipot mar ni Amos Isoka rawera mayande laktar mabandia mukone lake owito ngimane ndalo 15 bang'e duonde ng'ute kutonde kod bero marach osebedo kuyo kod lit bang' mosenindo Amos neyudo e lwet laktar mabandia no mane omukone lake ka onge kod lony mora. Kata mana osiptal manoyude thieth no bende oko podhi mar timo kit thieth mar lak. Yo sasa wametuambia ati ama ametuacha na mimi sina mtoto mwingine, kila kitu ni Amo, sina kila kitu mimi. Bang' Amos ne rese lwet laktar no kendo chop Kenyatta kama ne otem timne bero kendo nyadiriyo kitem res ngimane manyoka ojomachiel ya kifua. Daktari alianza kunieleza vile Amos usiku alikuwa, akaniambia mapigo ya moyo ya Amos usiku ilikuja ikawa was kupiga ikakuja ikastop. Vile ili stop Amos alienda kupampiwa vile unaweza saidiwa kupumua, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana. Amos akatuacha saa 5 usiku. Kendo mar kowo ringre Amos dalagi mayudore Kapkoi e kaunti ma Kitale ochaki kachoko mag pesa bende dhi nyime. Ninaambiwa Amos amekufa na ninaulizwa bill, ni clear bill. Utajua una clear bill, utajua unaenda kuangalia mwili. So serikali yetu ituangalie na itusaidie. Amos
Aiza hata bila atafika nyumbani. Si tujafeel poa. Kwa sababu huyo jamaa tena mwenyewe alikuja akatongelesha vibaya. Na si kitu tunaomba tu hata ni justice ingefanyika. Juu hata si bana tuna ni si wawili ilikuwa tusaidie tu mama. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jopur ma West Kano Irrigation Scheme koro ywagore ewi midhiero mar winy masani ohinore chamo kendo tieko negi ochele puothe. Gino moseweyogi kod lal mathoth kaka Millicent Adhiambo lero, jopur yango ni gisewito eka 94 mar puothe ochele nikech winy kendo gikwayo piny owacho mondo odonjre oresgi. Endalo apar sani nyaka ne winy chak chando jopur ochele ma West Kano Irrigation Scheme. Jopur go yango ni gionge kwe kata matin ni mar chuno ni giriembre gi winye puothe chakre kogwen nyaka podho chieng'. Wau donjo puodho saa 12 okinyi to wowuok saa 1 otieno. Eka winyo dhi to gidhi te moko iwe nindi puodho kanyo. Bende gilero ni winy go magiriembo ka gitiyo gi onjura kata orujre, goyo depe kod liyo wenge gi tek makata giriembo to ok sudi. Wariembo gi kwa tiyo gi ikaw kube tigo gi kede ka ichwaro gi kede kamandi ko madhi dhi modong podong adongo podi ichake choko muya kendo madiriembe godo. Ingwenyo lo iketo onjura to seche moko onjura no be igoe to sogo manyasani ni en digital manyasani. Misa. Ewi mano, gitelo ni winy go medo chiego negi adhola mar lal ma wiyo yugno makodh pe, rao kod tuoche nosemiyogi e puothegi mag ochele. Winyo ni kene ma ochele, winyo chama eka te kata pok yudo gimoro. King'iyo ekas ka mako wete jogi oringo to ok oringo de nini ticho inge mana winyo no. Alalo karibu 270 ikita ali eka riyo makata gimo gole onge wadok chien waonge gimoro amora mwanyalo dok kode production. Eka dek poteta gimanya tarajia nos 600 ayudo gima pin makok nyal chulo na kata loan magik ma nyakawo. Jopurgo wacho ni sani chuno gi kayo ochele mapok oromo mondo giyudie gimoro matin nikech midhiero mar winy osemiyo giwito eka 94 kendo mahewo puothe 30 bende gisejwang'o. Gisechegi eki nitiere jowa manyogolo mchele prematurely, block H gi block E2 wawito 94 acres ma winyo chamo. H alone 60 acres, E2 42 acres ma jopur goweyo. To cost of production sani ni malo en at 71,000 shillings per acre. Koro you can imagine ni wawito how many millions. Maduong' moloyo koro gipenjore kaka gibiro puonjo nyithindegi kendo dolo okumbo. Giwacho ni kata gope mane giholo mar jiwo pur margi gikia kaka gibiro chulo kalure ni geno giduto ne giketo e puothego makoro winy otieko. Thothgi ok ochulo loan kendo ok ging'eyo kaka hatua mibiro kaw negi. At the same time ikruok maber mar production mwadhi timo kendo ni sida. Koro pesa manyalo tero kar nyithindo skul waonge go. Wadok kelo, yani wadok piny. Kwayo gine sirikal chalo kamae. Ka ginyalo gonwa yath gi ndege mondo mi winyo odoge piny matin. Tangwa gone sirikal ero kamano. Kamagi winj jogi nikech gi defend gi so much. Nikech ma chalo winj jok moko en miyo gi production in a way. Wanyalo timo production ne winjgi mondo winjgi ocham michendwa to gichulwa nikech wan bende wantie nyithindo madhi sikul utuwa bende okethore odonwa ger wambo odonwa endelea kaka jok moko bende endelea. Oyie ogony chunye okony jo West Kano. Jo West Kano ywak wito pesa mang'eny. Jopur ochele ma West Kano koro golo siem ne piny owacho ni kaok gikawo okang' mapiyo mar resogi e lwet winy to puothegi dong gunda gino madhi medo inyo ngimagi kendo duoko piny nyak mar chiemo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi Migori, tend county wa Migori kokalo kwa migawo mar some county no kod riwruok mar Lifestro chiwo masinde mag thiedho pi water purifiers maromo 458 ne skunde 90 county ma Migori mar konyo neno ni jopuonjre oyudo pi maler mana kaka Jojuma miwaler.
Lipod kuom migawo mar somo kaachiel kod thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jopuonje mathoth e kaunti ma Migori osebedo ka gamo tuoche mathoth ma oting'o tuono mar kachocho kata bilharzia nikech gimodho pige mok ler e sikunde. Mae osemiyo kwan mathoth mag jopuonje lewo e sikul ka gimanyo thieth ne tuochegi ma ikelo kod pigego mok ler. Pi ma wamodho be bedo ni ler. That is why we want ni at the household level sama gimadho pi mochwaki kata mobedo purified. Sama gin e school gini access to safe water. Tend kaunti ma Migori bende osebedo katiyo kod min mathoth e kedo kod tuoche ma ikelo kod lil ma oting'o tuo mar nyaldiema, kachocho kaachiel kod mamoko. E okang' mar reso jopuonje kuom tuoche ma iteno kod modho pi ma ochido, tend kaunti ma Migori ka otenore kod My Life Straw ochiwo masindego mag thiedho pi ne jopuonjre e sum mar 90 e kaunti ma Migori mangima. Chendoni mane yawa yang kod gavan ma Migori Ochile Yako igeno ne dhi chiwo pi maler ne jopuonje malo 176 e kaunti ma Migori mangima. We will be sharing 458 of them. They are distributed as follows to all our sub-counties: Awendo 58, Kuria East 88, Kuria West 55, Nyeriri 124. Ochile twak mare ni wanete ni kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar somo kaachiel kod maro mathieth koro ikore mane ko jopuonjre obedo kod pi maler e skunde. Can drink clean water, have healthy children, children who are healthy, children who do not get sick, children who are energetic are the children who will pass their examinations. Masinde mathiedho pigi obiro kindeno ma jopuonj e skunde mathoth e kaunti ma Migori wan jopuonjre osebiro ka koro modho pigego mok ler ka bende masinde ma ochiw kod ten kaunti ma Migori gi koro dhi reso gi mokalo. Koro wayudo ka koro sani gini dhi konyowa nikech en gima tiyo maber, ochungo pi kendo nyithindwa dhi konyore. Osebedo kwa chandore gi pi ma nyithindo modho, ituome aore mamol, ituome ponds, moko be ituomo nyaka e bath ndara. An mano nyocha miyo nyithindo ok nyal somo maber nikech ich mor masaka sa. Jopuonj wacho ni jopuonjre bende kinde ma okalo osebedo ka gamo tuoche ma opogore opogore nikech gimodho pi molil kendo thothgi ok dhi e skul e yo mowinjore. Nitie tuoche ma osebedo ka chando nyithindo machalo bilharzia kod tuoche mamoko machalo kaka diarrhea to gi the rest. Koro tuochegi waparo ni pigni nikech wadhi tiyo gi pi maber, tuoche gi dhi dok chien kendo dhi kelo health mar nyithindo bedo maber. Wan kendo gi bowl moro ma samoro be wagole pi, to bowl is very salty, and therefore if we can get this, ka wanyalo yudo this gadget nyalo konyowa moloyo. Naomi Aluoch matiyo kod migawo mathiedho e kaunti ma Migori wan jopuonje mathoth osebedo ka gamo tuoche ma ikelo kod pi molil ka opoyo ten kaunti ma Migori korono mar Life Straw kuom kelo masinde ma bende dhi konyo e thiedho pi. Water purifiers is now bringing this to another level because contamination happen at different Ibrodoka pillar, yes, sama interior tanksha to Ibrodoka process no there it has to be purified. Koro the Life Straw purifiers they make sure ni picture ler. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi e piny ma Libamba, chenro mar kwano ombulu dhi nyime piny Libamba ma Uganda to oganda wuok mar yiero jogo mabiro tayo pinyno kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Chenrono mar yiero kata kamano nokelo rochruok mar ohala e tong' mar piny Kenya kod Uganda. Efi Nyakidi lero. Okinyi kawuono oganda mag piny Uganda owuok oko ne chenro mar luto ombulu, chenro ma ochakore e yor kidam. Pisas matayo chenro mag yiero e piny Uganda nochopo okinyi gi depe mag ombulu ka arita bende noridi e kuonde luto ombulu mopogore opogore. E kuonde luto ombulu mamoko kata kamano, chenro mar luto ombulu nodeko chakore. Ma kaluwore ni moko kuom gigo mitiyogo e yiero matiyo gi yor lony manyasani nobedo kod ng'ikruok. Chal maduol matayo yiero e pinyno nowacho ni girango maneno ni oganda duto ma ochopo e kuonde luto ombulu go otimo kamano e kinde mowinjore. Metric machines upon which billions and billions of money were spent have failed to work. The biometric machines were apparently imported to prevent rigging, but now they have largely failed, so people are voting manually. Yiero mar Uganda timore tok tend pinyno loro tudruok duto e yor mbui. Kata kamano, moko kuom oganda mag pinyno
oyudo yore mekgi mag tiyo gi mbui kod nyiso gigo madhi nyime piny Uganda e kinde yierono. Kata obedo ni chenro mar yiero dhi nyime, johala e boma ma Busia ma e tong' mar piny Kenya kod Uganda oywago lal mani chenro mag ohala kod wuoth orochore. Nyamburko ma itiyo godo e wuodhe maboyo onenore kochungie kuonde chungo nyamburko e bomano. Kwa majirani wetu hapa wa Uganda wamekuanga nguzo na tegemeo kwetu sisi wakazi wa Busia, kwa sababu wateja wengi upande wa kibiashara tumekuwa tukifanya exchange, hawa wanakuja wanatupromote na sisi pia tunaenda kwa promote upande wa vitu kama mafruits nini. Wafanyabiashara wengi wanasafiri na mabasi zetu, sasa hivi wamepungua kulingana na kura ya Uganda, wanaofia labda itakuwa fujo. Sasa wameogopa kuja huku. Mpaka wa Rwanda, Waganda wote tunawabeba wakienda kuchukua vitu Nairobi. Tuko na demand ya used clothes in Uganda, lakini leo hatujaona Waganda wakiingia Kenya kununua manguo. Duoko magiero no dhi chako donjo kawuono ka mag jatend piny biro yudore chieng' ngeso. Efinye Kidi, Ramogi TV. Jatend migao mateko James Opiyo Wandayo yango ni piny owacho seketo tenge omenda maromo bilion 2.1 ne chenro mar keyo stima ne jopiny e gwenge mopogore opogore kaunti ma Homa Bay, chenro mageto mier ma ok tin ne 2025. Wandayo wacho ni chenro mar keyo stima e kor gwenge mane ochaki gi jatend piny William Ruto dwaro mare ting'o malo weche mag ohala e kor gwenge mopogore opogore piny Kenya, kendo tego chenro mar somo ahinya te skunde manie kor gwenge. Wandayo ni lose gweng' Masanda e kar chung' bura ma Karachuonyo e kinde mane osidho ayanga chenro mar keyo stima e alworano. Koni Karachuonyo ketne tenge shillings milion 300 mar keyo stima ne jopiny mier 4,500. Oketo kokale bunge shiling milion 300 e Karachuonyo kende mondo tud stima ne jopiny machopo karibu 4,500. 4,500 households at a cost of 300 million shillings. President Ruto kendo e county ma Homa Bay kwa jumla oketo pesa maromo bilion 2.1 million. 2.1 billion shillings. Makuti yote to mier karibu 25,000 dine no ler. Nase huyo kod jo Kenya Power kod jo Rerek ni program madhigo mbele mar yawo stimani matudo stimani adwani kochopo dwe mar 4 koleo to mach ni kamoro amora. I do appreciate what's happening today, and I want also to express the same gratitude to His Excellency, the President of this Republic. Ekoromogi wa kao yueyo kawaduogo gi weche mag tuke. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control.
Dhako muol ka donjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratine mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tim mar Kenya maladhula korka nyidendi Harambee Starlets oyudore grup mapek mar A e draw mar tuke laro osimbo mar Africa WAFCON moyangi kawuono. Kenya yudore kidieny achiel gi Morocco, Algeria kod Senegal. E tugi mokwongo Kenya dhi rakore gi nyi Morocco e alap tuke mamuli e Lausanne tarik 17 dwe mar adek higani. Tarik 20 dwe nogo Kenya dhi rakore gi Senegal kapok gitieko tugo mar grup gi Algeria tarik 23. Kenya ne yudo thuolo matugo WAFCON tok ne leo Gambia e tielo 2 manotugi ka Kenya yudo loch e duto. Tim mar voli mar KCB ma wakini ne ochako tukegi ma Kenya Cup makare tok loyo A+ VC sets 3-0. KCB ne loyo 25-9, 25-11, 25-14 ka gido loch e tugo mokwongo
ma A+BC ne piemno. Kocha mar KCB Jafet Mulalo yango ni gichako makare kendo gin gi geno mar ne lwetgi loch kalure ni KCB e joloch mar tielo mokadho. For this Kenya Cup, remember we are the defending champions, and so far we have started very well, and we are hopeful that on Saturday also we are going to win, so that we come top on our pool. So far we are still engaging ourselves, but the way we have played today shows that we are okay to defend this championship again. Erokamano nyakwara mogi kuom bedo kodwa chakruok nyaka gike chenro mar oimore gi ji mathoth maneno. Erokamano Ogina Koko winja maler kabisa osiepna en gibi nyithinde Okinyo nyar luoro ramo gi tiwile mar atari iwacho ni kor kiwuok e piny mar Brazil. Erokamano Ogina Koko kuom ote machal kamano. Kawili Mike Intellectual Senior Happy New Year Wood Madam awacho ni Ramogi TV romo wa gi news elach seche gi. Erokamano Kawili Mike kuom ote machal kamano. Guda San Karaka Yesu wacho ni imore Wood Sembwa ma Guda San Karaka Yesu awinji kan Seme Makalda County ma Migori. Alama Nyasaye ya yone nyithindo mawuok e miere mochando mondo mi gidhi school chieng' moro gilok ngima jonyuolgi piny tek nyowero. Kamano Guda San Karaka kuom ote machal kamano. Jaseme Peter Chienga mosi waneno news mos kaka winyi tieko chele kano lit by a lot owacho ni amos ne mina gwas mano gin dhiambo. Erokamano kuom kete Ramogi TV ngiji mathoth. Erokamano nobat kuom ote mari aneno kanyo. Mane mokelo e giko mar mi weche manyien e chenro mar oimore maga mesa maka weche manyien bedo gi thuolo mar ikoni. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Ubed gi otieno mokwe.